Jopiny kar chung'od bura ma Wajir North ojiw mondo donj e pur mar keto geno margi kata kar keto geno margi kuom pith mar jamni. Koloso e kinde limbe mare e puodho ma Korondile, jod bura ma Wajir North Ibrahim Sanei okoni puodhono malachne mar eka 2,000 dhi tieko midhiero mar nok mar chiemo e kaunti ma Wajir kod gwenge mag Nyanduat ma Ugwe ma Thurka. Jopiny makono opuoyo jaod burano kuom tiyo kanyakla kod jopiny mar kauntino ma Wajir e jiwo weche mag pur e gwenge makono. Piny owacho mar kauntino kokale migawo mar pur osingo mar keto kenge mag medo jiwo pur kendo medo keyo ne jodaka. Kata obedo ni okenge imedo keti nok mar pi, pod en midhiero mar jopiny kagikoni kelo pek ne weche mag pur. Ka sirikal kaunti ma Wajir osingo tiyo kod piny owacho mamalo, ineno ni jopiny oyudo sir e weche mag pur. Hemisphere of Kenya. You tend to think that you know Kenya, you really don't. This is what Kenya is able to do. Ourselves can feed Rift Valley and other parts. This investment is enormous, and the county government of Wajir will work with you in securing this investment and at least having our people change their way of life from the normal or the traditional livestock rearing lifestyle to at least farming. All along we used to say in northeastern Kenya, we don't need to get food from other places. It is only determination, and the determination now has been shown by the leader. Given that now the leader for Wajir North has shown us example, I will also request the entire people of Wajir County now to go this way. Wakati kiangazi ile haikukuja, mtu anaweza kuwa na ng'ombe 100 na anatembea bila hata shati. Hiyo yote ilikuwa ni shida. So wakati mifugo imekwisha, hatukufikiria kama kutakuwa na maisha mengine mbeleni. Kumbe maisha kijana yetu ametuonyesha.